Dr. Matunga, wan gi tisende obila mathoth ahinya Kenya ka. Maendi koro wanyalo ng'iyo in terms of timo reforms kata kelo lokruok manyalo miyo weche bedo mayot. One, mokwongo en chiwo arita makare ne joma samoro chwade tisende obila, kata bende obila wuon. Nikech gima iwacho ni nitiere ng'ato wuon, chiwruok mar ng'ato wuon. Nadwani mondo arito bedi, kata dwani mondo mi adiero nen. Nitie chiwruok mar ng'ato, intention mare kata chiwruok mare. Then Kenya nitiere gi apisa mang'eny mag obila, Kenya nitiere gi tisende obila mang'eny. Ang'o ma nyaka tim, kata ang'o mowinjo bed ni nyalo tim mar neno ni e lony manyasani, kinde ma weche mag lony manyasani gi mbui, achiel kuom gigo ma imedo ketie maina ahinya. Ineno kama ne en jatend migawo Elido Walo nowuotho ka keto kuonde miluongo ni hotspots mag internet e kor gwenge mopogore opogore. Weche mag mbui gi gin gik masani nyalo tigo de arita e jiwo arita kaachiel kotimo nonro, kata mana e budget masani nyosom gi John Badi. Weche mag arita en achiel kuom mago moket negi omenda, to ma oting'o nyaka tiyo kod lony manyasani e ng'iyo joma donjo e pacho ka, e ng'iyo joma wuok e pacho ka, e timo nonro e weche mag cyber security, gik machalo kama. Ang'o ma nyaka tim mar ni apisa kata bad migawo mar obila bende bedo ni ok odong' chien e tiyo gi lony manyasani e jiwo arita gi nonro? George, kichako malong'o ibiro yudo ni atemo cheko mbui, ayudo ni wa Kenya ka sani wan gi polise ma kalo 100,000. Ng'eni magi dhano kore una nyaka wino bende kichen police. Gin 100,000. Magi dhano ma ng'ato ka ng'ato nigi pache, to osetergi e tiegruok ni tichgi en kelo kwe kendo protect jo Kenya duto maonge ubaguzi ka kod kacha. King'iyo malong'o e Afrika masani kata e piny, Kenya ni mbele e weche mag technology, ni mbele kabisa. To ineno kata mana sime ma ng'ato nigodo e gweng', ng'eni seche moko ji ng'iyo ni kompyuta moro mantiere e classroom cha kata mantiere e office cha, mani en kompyuta, sime ni en kompyuta. Koro choko evidence, choko timo nonro e gimoro amora manyalo timore e Kenya ka ok di lal. Ing'eni bende giwacho ni remb dhano kech, remb dhano to kech adieri. Mondo mi nega dhano madhi malal kamano ok dibed mayot. Reforms mowinjo bedie korka technology ni omed ket technology. Ting'eni technology ni bende luwore mana ka ng'ato tiyo kode. En gima duong' ni ji ng'iyo mbele, to wacho king'iyo wacho jwang'ni gima nyalo chende wacho jwang' ka, nikech iyudo ka ji sana josiasa kata rowere wacho ni Lang'at must go. To mana kaka ni winjo wino wachacha, hapa ni nokolere maber ahinya. E seche ma ng'ato isewacho ni ng'ani ema mondo maki, tin pod ok itimo investigation, ok ing'eyo ni obila nogono bro make to tere e cell, to tere court gi evidence ma weak. Kaeto bang' bende ka mirima oserumo, nikech awinjo ga kiwacho ni mirima ilayo, ka mirima oserumo tiwinjo bang'e ni ng'ane nowe for lack of evidence. Mano e risk, nikech sani dong' wacho ni justice for Ojwang'. To justice for Ojwang' chakore koda an awuon ma wacho justice for Ojwang'. Ni to awache yo mane manyalo kelo yot kata nyalo kelo pek. Nikech ka wacho ni justice for Ojwang', dhiru mak Charles Owino kata dhiru mak Tom Duke, kose make koro ing'ina bro bet ni mano kora enang'o en justice. To bang' thuolo moro kanyo iyudo ka judge release Owino to gi Tom ni lack of evidence. Mano bende wayudo justice. Koro inano reforms ma wachogo en gima chakore gi pachwa, nikech computer en gima iketino e gima otimoni. Sani wan gi gimoro miluongo ni artificial intelligence, hapa ni bende pod chandu pok oyudo haku udefine. Mani winjo ka Owino wachicha ni katirwaka gimo okava ginene, en ogolo dingi ma wach ni ma ding mak Matunga. Koro kati umo wangi machal nade,
So technology to sani to nitiere order mana mondo mi omed ket ginene motegno mondo mi technology omed konyo to technology no bende luore mana kaka watimango kaka watiyo kode miwinjo kana wacho ni wabro ketho weche mag ojwang nikech we might be pushing wadhiro ng'ama kamoro okotimo gini kata dipo ni otime to kose make motim gik moko ma uthu to bang'e to iwinjo ni bang' dweche moko kanyo osebedo release. Justice for ojwang cha onge. Okay, Charles,